Machiegni nyakuram gajuang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hoke. Ochokod County no Manarok kama chija uchiel nyaka sani osende kalore gi tulo ma Transmara ka moko kuom jogo mosemaki oting'o MCA magweng' Malol Gorian. Jalup gai mar obila Eliud Lagat oyangone gi medo jiwarite gwengego e kime jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem mager ne jogo manyao tule gwengego. Ochieng Elvis chako noramany piny. Obila oyangoni rita kwe chako dok kare gwenge mopogore ma Transmara. Matulo osebedo moweyo ka oganda mathoth oringo mieregi. Ka koro jopiny moko chako dok e mieregi. Since Saturday, we've had calm. The entire that belt of Lolgorian to Muruadiki and Angata Barakoi is now peaceful. Mae timore kaluwore koda pedho mager mosebedo kitimo. Momiyo nyaka sani obila osemako cheja uchiel mitudo gi tulo e gwengego. We are now embarking on closing in to the perpetrators of this crime, the inciters, the financiers of this crime. Kaka yor medo jiwarita, omedo ni kum mar wuoth ma saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi e gwenge 19 gonde pod biro dhi nyime. The situation is that the curfew will still be sustained until we are 100% comfortable that normalcy has returned in that particular area. Jatend piny William Ruto bende kawuoyo e kaunti ma Baringo onyiso jogo manigi bunde gwenge ma Transmara mondo oduokgi mapiyo kaka nyalore. Kuna wajanja wengine wahuni wameenda sasa kule Transmara, wanaua wananchi kule. Juzi polisi wamegazette hiyo area kwamba ni area iko disturbed, area iko na matatizo, itawekwa curfew na hawa watu watarudisha bunduki, na wasiporudisha bunduki watakiona cha mtemakuni. Eliud Lagat kawuoyo gwenge ma Isili omedo ni jodak ma gwengego nyakwe. Just a small number of criminals that we are going to deal with them as criminals. We want those criminals to be taken to court and to leave people of Narok, to leave people of Angata, Barakoi and Lolgarian to enjoy their Christmas, to enjoy their festive season, and to enjoy peace and continue with their socio-economic activities, which is very important to us and to the country as a whole. Kamano bende, omedo ni obila oseketo kone mopogore kinde mag sikuku, to ahinya e apeyni maneno ni arita obedo makare. We are ready for Christmas festivities that will take us through to the beginning of January. We have deployed, and you've seen, we have enough deployment, especially on the road management. We have police officers all through. Ochieng Elvis, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth kidieny mar clinical officers olando chako ng'anyo margi ayanga